mochari kama ne ochiele gi magina gi jal ma pod ok oyangi malong'o, ka giwacho ni nonro margi nendo biro miyo ging'eyo achije madongo ma itudo kod nek ma chalo kamano. E weche ma moko bende en ni apisas mag obila mabalang' kata police reservice ma kwan giromo 25 ne omaki e gwenge mag Kerio bang' weche yangore ne gisebedo ka gitudore kod jonjore e timbe moko mag njore mosebedo kadhi nyime e gwenge mag kono endo mane kaunti ma Baringo kuno. Maendi ne oyangi kod jatend migawo mochung' ne to kuno pacho kan Kipchumba Murkomen mane wacho magende seche mane riko timo limbe gwenge mag Baringo kuno endo, kuma bende ji 4 moko nyo negie mano e apaya mawuok Marigat kochimo yo Loruk. Baada ya hii mkutano lazima tukubaliane ni jinsi gani new NPR watarudishwa kureplace wale ambao waliondolewa ama wale walikufa kwa bahati mbaya, na pia nishasema kwamba lazima all the NPR kwa Kerio Valley region wakuwe vetted afresh, na hiyo vetting afresh lazima tuone kwamba community is participating, na sub-county security committee lazima wauzike kwa kuchagua wale ambao. Ile tabia ya hapo awali yenye tuliwaachia mwanasiasa, tunaachia wanasiasa wa big NPR, hiyo imekwisha. Lazima itoke community na itoke sub-county security team, alafu our intelligence team wataangalia rekodi yao. Tumesema pia all these NPR kutoka leo kwenda mbele watakuwa na accountability mechanism ya kureport kwa OCS. Jatend migawo mochung' ne jotich e pacho kaendi Laktar Halfen Mutua koro keto e helela kata hoyange lela ne tije ma itimo ma sirikal manyo ne oganda jo Kenya pinye maoko en gima diera kendo gin tije manitie ma upogore kod weche moko ma sani ndi koro fuong'ore e pacho kaendi ne oganda jo Kenya mang'eny osema pesgi modhuro ni kaluwore kod weche mag manyo tije pinye maoko goendo, kowacho ni tije maoko no gin gima diera kendo gin gima nitie. Kane omedo uwe wach nendo, Mutua ne owacho ni report ne giseyudo mag kembe moko mane mabandia mane obede pacho kaendi mane temo manyo ne ji tije pinye maoko, tije moko mane onge goendo, kowacho ni sirikal osekawo ondamo mager ne kembe machalo kamago endo, kendo weche koro serie e weche mag manyo tije pinye maoko goendo ma onge miriambo mora mora kada chiel ma piny owacho ma pacho kaendi nyiso oganda jo Kenya kaluwore kod tije maoko goendo. Ne owacho ni jogo ma omanyne tich kod sirikal gin joma yudo tije go adiera ma opogore kod kembe moko magalagala ma wacho ni osike pacho kaendi mane wuondo oganda jo Kenya kendo kawo pesa mang'eny kuom oganda jo Kenya ne gimanyo ne tije pinye maoko goendo, to kare tije goendo ne onge. These people have been conned are not part of we are not part of the government program. Those are people who are being taken advantage of by people who are conning the people of Kenya, young people, because of their desperation. So it's very important to get that point across. So mtu akisema we are being conned, you are only conned if you paid money to an agency and that agency has refused to refund you the money or has refused to take you to work or wamefanya kuukora. Now wakora tunawafukuza sana nao. And I'm working with the DPP, we're working with the Attorney General's office, because since I got into this ministry, I realized that for the last 2 years, nobody has been prosecuted. Warengo wang'iyo weche moko. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Koda jatend migawo mochung' ne yore mag pur e piny owacho mar kaunti ma Migori Lucas Musenda olando chiwruok ma piny owacho mar kaunti ma Migori nendo chiwre godo e kedo kod nok mar chiemo e kaunti nendo, kokalo kuom keto e tim chiemo mopogore opogore ma geto chiemo moromo be obedo e kaunti nendo. Kano medo uwe wach nendo, Musenda no wacho ni kaunti ma Migori por kale midhiero mar wach nok mar chiemo nendo, ni to kata kamano nendo piny owacho mar kaunti nendo osetemo neno ni gibedo kod chiemo ma bet njang e higni 2 moko mokalo. No wacho ni nitiere chenro buora ma gisekelo moting'o tiego jopur ma kaunti ma Migori
ewi weche mag pur kaachiel bende kod chiwo ne gige pur kod mbolea kuom mamoko. Food security still remains a challenge. Of course, we have been able to bridge that gap, but we still have shortages of food. Of course, Migori, compared to other counties, we may not be that bad, but you don't have to be happy that you are not as bad as someone else. We really need to continue improving our food security, and we are doing that in very many ways. For us in the county, we have a very elaborate program of ensuring that we provide certified seed. Musenda nowacho ni ber chenro ma gichako goendo koro chako neno e kaunti ma Migori kuno. For the last 2-3 seasons, we have consistently provided maize seed, we have provided bean seed, we have provided rice seed, we have provided sorghum seed, just to make sure that our farmers are planting quality seed that then guarantees, quality yields. Ka koro watieko magi kod thuond weche manwa kelo ni ka koro keto nigi e yo machuok. Apisas mag obila mawuok e kweth mag obila ma timo tije moyiedhi kata Special Operations Group onegi gi jonjore mag Al-Shabaab e gwenge mag Rakeye Bungu Maboni e kaunti ma Lamu. Jatend migawo mochon mar arita kwe ma pacho ka Dr. Fred Matiang'i kawuono koro godhoge piny kowacho ni oikore ma ogik tik mar telo ne piny Kenya yiero maduong' ma higa mar 2017. Chieno matimo bero ne ringre jaod bura ma Kasipol mosenindo Charles Ong'ondo Were biro timore chieng' wuok tich ma juma manyien. Kod jatend migawo mochung' ne yore mag pur e piny owacho mar kaunti ma Migori Lucas Musenda olando chiwruok ma piny owacho mar kaunti ma Migori nendo chiwore godo e kedo kod nok mar chiemo e kaunti nendo kokalo kuom keto e tim chieno mopogore opogore mageto neno ni chiemo moromo obed e kaunti nendo. Nye kwara mga jong mago biri makilo wa e giko maga winjo weche manyien mawuok ona ikocha ge lak seche gindi wabutule kendo kango chopo sa achiel mar otieno ma kena bucha kelo nwe kendo weche moko manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11:12 to bukelo nwe weche manyien gwendo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. Be idwa chopo lek mari mar bedo gi dak e yudi? Bengi mar KCB e yor affordable housing mortgage e duoko mari. Yud hola mar ot nyaka tamalo 105 mami thuolo mar yudo ot ma ochul kaachiel gi omenda mamoko makonyi e chudo mamoko. KCB affordable housing mortgage mi thuolo mar nyiewo ot moger chuth kata siri e gedo mar ot kaluwore gi gombo mari e yo mayot mana gi atamalo 105 financing. Interest mochung gi atamalo 9.5 higa ka higa michulo kuom higni 25. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ichak lek mari mar bedo gi kar dak ma mari kata ywa tol e namba 07111087000 kata ndik ote machuok ni mortgage kasto yore namba mar 22 KCB itayo e bwo bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Nyakwara mogi, sani bengi mar NCBA kelo ni geno gi mor putu. Tinende gin gi chenro ma iluongo ni zero monthly fees pricing. Tinde nango, tini kia account kada kini account kod bengi mar NCBA, pesa moko mijuogi madwe ka dwe cha koro gigolo oko. Kuma thoth chikiti chenro mar kogwen kod an VOJ e Nyakalondo mari Maramogi FM kar chunje luo. Nakona Nyakwara mogi zilongo ni James Rabala kwa sewa kachingo na jabu zimiyo wish manyen ka show madimbas achupo wasa paru daka par koda uchiaro kumbero koda chakrisa abirio nyakinde machalo kamagi Ken Friday makura ukwayo ni weekend makaris bro yelo tugoja kamolo mbambe bro taye chenro biro kanyo chenro maro mozgitich yaka angrom sa chiel monotino kicha kitre kanyo ko Freddy Janama ko kamano happy birthday to my opuk giese chemba chalo kamagi Kaisto Bende Anis Nyasai majangono kuriti amborita wagonga na majunction manakuwa mngona ni nyingwongi wegi chunyi matakatifu. Amen. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Kivi matata
Erokamano ni mae wendo manyocha manyo. Erokamano ni mae mula manyocha rito. Love is blind e chunya suore. All that the time we are war. Love is blind e chunya suore. All that the time we are war jafurua. Matata kuyakele numane changu dongo. Inikothuwa wango eginyadhi. Nyakash kukuta musingi yangu mawino mara. Nyaningeti na onge kibaje. Kando nyango widi musingi yangu kipenzi mara. Nyaro mara maonge gingae. Kando nyango umami nendo ni bonso. Nyango umami nendo ni bonso. Ni mae manzina. Imamura kiuotho, kaka iwi no uoyo. Imamura ngisura mari, apidi baby.